En geno maranirio makare nyakorom gajuang machiegni e chendo ni mar migago tarika na ng'wen dwe no mar abiriyo ganario payo kod ang'wen waiko ni mathoth ka bende wagoyo wang'wa e bombe kod wenge mapacho ka kutendre kod ng'anyo mani geno ni bedo wamiler kutendre kaka weche chal e sege ka bende thoth bombe to nitere kod kwe wachawge mago wamiyo peke sege mag migago. Anyuola mano wito jogegi e kinde ng'anyo chako kao ringre jogi mano kane kar kano ringre ma City boma ma Nairobi. Thoth bombe ni kod kwe kawuono kata obedo ni ji ne paro ni ng'anyo ne dhi timre moko kuom counties ma pacho ka. Riwa biro kelo tije ka, but in addition to that Riwa biro kelo nwa skills manyien ma waonge go. Nikech kembe mabo biro ka biro puonjo jowa. Sirikand kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar gero kar timo ohala kod pur e lo moro ma kuom kinde malach osebedo kitiyo godo kaka paw lweny. Machiegni chero ni mar migago nyakorom gajuang bethulo mar go kod mbaka wantiere lai mar ote machuo kari adek auchano no ka bende nyalo yudowa e live e Facebook kata Ramogi TV, Ramogi TV Kenya e YouTube kachiel gi Ramogi TV KE hembuiwa marwa mar X. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Anyuola mapogoro chope kar kano ringre ma City boma ma Nairobi mar kao ringre wedegi manonegi e kinde ng'anyo ma kwedo paro mar chik omenda motelo ne iko margi. Achiel kuom wede mano chopo City gin mag rawera manyinge Wilson manonegi e ng'anyo. Wilson ne en japuonjre ka tiegruok tije lwedo ma Olympic Kibra kendo chieng' ma kaeto orome gi thone. Neriko chope boma mar kao osigo mar chieo manowuok ne dalagi mantiere kaunti ma Bungoma. Kanyo hemano orome gi jong'anyo kendo donje ng'anyo makamano. Thoth anyuola no chopo City ywak na sirikal mondo konygi e chulo garama mag iko jogegi. Kwa sababu ya wakati hatutaendelea kuongea mengi. Kunaweza kuwa na wengi ambao wamekufa katika maandamano haya ambao hawakuwa kwamba walikuwa wanaandamana ama walikuwa wahalifu, lakini katika ile hali tu wakaweza kupatikana kama Wilson na sasa wamepoteza maisha yao. Naweza sema ya kwamba ombi langu kwa serikali na haswa kwa polisi wetu ni kwamba wawe walinzi wa mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida sio adui. Huyu kijana yeye hakuwa anaandamana, alikuwa ameenda kuchukua kitu town na yeye hakuwa anajua kuna maandamano na serikali inatumia lot of force, na hata kama ni maandamano yeye walimuona ni Gen Z wakadhani maybe anaandamana na yeye hakuwa kwa maandamano na wakaweza kukatisha maisha yake na hakuwa amemaliza safari yake, hata shule hakuwa amekaa sana, just mwezi moja na wiki mbili. Kwa hivyo serikali imfanyie tu justice, kwa sababu tunaambiwa mwili yake ilipatikana CBD. Kulingana na rekodi ya polisi walimpata CBD, polisi wakamkunji ndio walimleta hapa. Shule tulifanya postmortem, wanasema alipigwa na sharp object iliingia hapa na ikaguza hivi, ikaguza moyo, ikakuja mpaka huku. Sasa ilikata hivi, ikaguza mpaka kwa moyo. Hiyo sasa lead to excessive bleeding ndani, hivyo ndio alikufa. Katobedo ni rawere mag Gen Z no lando bago ng'anyo mar sundo piny owacho kawuono, thoth bombe mong'o kwe ka ohala to dhi nyime kaka pile. Warangane chal mar boma ma Mombasa kama reporter marwa Joja Okunitiero nyiswa chal mar Mombasa. Jojo Airio Nadi ageno ni in makare en seche kama bende kuro thoth oganda ne geno mondo ng'anyo bedie thoth we pacho kae. Menywane ka Mombasa chale kinde gi George kutendre kod ng'anyo mano obaegi rawere mag Gen Z. Erokamano ahinya, mana kaka iwacho no wantiere e chuny boma ma Mombasa
kuma nyaka gie sani waneno ka chenro mopogore opogore dhi nyime. Ne oriko gokinyi waneno ka ne nitiere tension matin kata ne chal ni ne nitiere luoro nimar kane wang'iyo kwan dhano mane donje boma ne ni piny malich mokalo, geche mane donje town ne ni piny, ka thoth ohelni bende ne olor. Lakini ka wang'iyo nikech ng'any ma Mombasa thoro ga chakore gimoro saa 4:05 kanyo endo, kano chopo saa 5 kanyo to ji chal ni ne chunygi ochako duogo ka sefwenyo ni chal ni ng'anyo ni onge, nimar apaya mosebedo ga kod ich gi ng'ayo machalo kaka Jomo Kenyatta, machalo Digo, duto ne obedo maonge kod jong'anyo, gino mane omiyo moko kuom ohelni ochako yepo, kata geche bende waneno ka koro chako ringo e chuny boma. Koro nyaka gie sani waneno ka chenro dhi adhiya nyime kama kawaida, en mana ni moko kuom dukni kata kamano to pod oloro nikech luoro margi en ni samoro vijende gi nyalo bedo ni gipango ng'anyo, en mana ni koro gichano loko saa. To kata kamano nyaka sani onge gimoro amora mwasewinjo, chenro moro amora mag gik machalo kaka kuo, monj mag njore nyaka gie sani pok otimore. Geche waneno ka ringo kama kawaida e chuny town, ohelni oyaw lakini ok gite, to nyaka gie sani onge gimoro amora madiang' wach ni osebedo reported. Kata kamano obila to pod luorore e town mangima ka gitemo mana neno ni arita ojiw, giwuotho chuny boma. Waseneno ka giringo nyaka areas mag Feri, gwenge mag Bamburi, gwenge mag Changamwe, kamana mar temo keto kicha mar neno ni weche duto dhi makare. To nyaka gie sani mana kaka inyalo neno, chenro nyaka gie sani nitiere mana kare, en mana tension moro matin kaluwore gi obila ma patrol ka bende ok ing'eyo ayanga ni to bende rowere gi dhi wuok oko koso ok gidhi wuok nyaka gie sani. Erokamano. Kuondego amano yudo kethruok ahinya to e boma Mombasa ne en achiel kuom magawa madongo ma bende wuon gi nowacho kanyo ni olalo mohewo milion 15. Nyiswa ni to magawa Mombasa kawuono chal nade kirango kata kit kaka jogo tayo ohala margi, bende giyepo to jogo ma bende dhi konyore kata yudo kony mag chiemo e kuondego mag migago kata kuondego ma bende use chiemo machal kod mago, bende ji ochopo kuondego jo chal nade e boma Mombasa? Nyaka gie sani magawa mar Cafe Point mano mantiere e apaya Manyerere, nyaka gie sani pod item lose to olore, en mana ni koro onge gari mora mobedo pat kanyo nikech kinyalo paro kanye kama ne tulo chakore, kanye kama no wang'ie geche, kendo alwora mar Nyerere Avenue kanyo endo ka geche duto mano miteno ga e bath apaya ne kawuono gol duto mokete pap moro kanyo endo mantiere bathe kama ogeng'ore maonge ng'ama nyalo donje. Kata kwang'iyo bende nitiere achiel kuom pharmacies ma bende ne okethore mane jong'anyo monjo, bende king'iye nyaka sani pod olore, to gima itemo en ni ifunde koro temo kagima temo loso gi, lakini luoro pod nitiere, koro nyaka gie sani pok gichako tich. Nyoro bende ne watemo loso gi moko kuom jotich mane tiyo e magawa mar Cafe Point ka giywak ni chiegni dhano 75 mane tiyo kanyo endo sani koro onge thuolo mag tije, koro gimbe giywak to kare ng'anyo ni giparo ni onego bed nokonyo, lakini korka korgi gineno ka en mana gino maketho, to chutho ni mar gikoni nitiere moko kuom jonjore ma sani odonjore ma koro rocho ng'anyo ma e kaunti ma Mombasa kaendi nochakore mana e yo mamuol, eka bang'e to koro wachore ni jonjore nodonje kendo koro chako ketho mwandu jopiny. George kapok awe dhi nyiswa ni to ne jatelo kane wuo jatend piny Kenya nowacho ni jogo ma bende oketo timbe mag maundu weche gi mag ng'anyo idhi maki kendo iluwo godo okang' mar chik. Nyiswa ni to bende nitie joma osemaki kotenore kod njore manotim kendo kethruok mar mwandu manotimore e cafe no magawa man Mombasa. George. Erokamano, joma osemaki nitiere e kaunti ma Mombasa, to chutho rowere nitie mosemaki, kaeto nitie moko kuom jogo miwacho ni gin josiasa ma nyaka gie sani pod ok wanyal luongo nyinggi, lakini nitie moko 2-3 mikoni bende osemaki. Nitiere tesend obila mano Makos Province kumidaye dhogi, achiel kuomgi en manen jatelo e kinde mokalo e kaunti ma Mombasa. To koro magi wabro mana pedha yanga kata wabro lando nyingi kaponi obila kata waseyudo report moyiedhi motenore gi jogi, lakini nyaka gie sani ikoni nitiere 2 kuom josiasa mantiere e kaunti ma Mombasa mitudo kod weche mag siayo rowere mondo mi okel tulo e kaunti ni ma Mombasa. Koro magi e moko kuom weche ma pod waluwo, waseyudo ler makare to wabro mana nyiso janeno marwa mar Ramogi ni jomage ma itudo gi rochruok mag arita mar ng'anyo e kaunti ni ma Mombasa. Erokamano nya Joja kachiel koya e kaunti ya Mombasa nwa tudre kodi kendo bang'e mondo wang'en tang'o gini mang'ne tuji e boma Mombasa kotenore kod ng'anyo bende koro higeto ni dhi bedo. Kata kamano wasenyis nyakora mwajwang' ni thoth bombe ntiere kod kwe kaluwore ni chal kagima ng'anyo no ok dhi mbele e thoth bombe. Kata kamano Migori opogore matin. Rawere kaunti ya Migori ochiwo siem ne jonjore ma oriwo kodgi kendo koro
rocho kendo ng'anyo gi oganda, ketho mwandu e kinde mang'anyo mag kwendo tend William Ruto kaka jatend piny Kenya dhi mbele. Siem kama ibire kinde machia mar ng'anyo mar rawere ma bende kwedo jatend piny Kenya William Ruto dok piny e kaunti ma Migori. Ma osenenore kod kwan manok mag rawere ma owuok oko mar bago ng'anyo e bombe mopogore opogore e kaunti no ma Migori. Chumba ma Migori rakruok no bede kind obila kod jogo mang'anyo. Ka bende obila no tiyo kod iro malongo wang' pi wang' marungo wang' lisasi e keyo jo ng'anyo e chuny boma no ma Migori. Nyithindo moseriwore kod jo ng'anyo maya loka kocha to gibiro giketho mwandu ma koni. Kaka ng'anyo man wang'anyo last week ne wang'anyo maber karomo koro gimoro saa 2 otieno gidhi ma gikaw rech minewa ma gichamo mano gima lit. To akwayo jo Migori ndala maka lamni malamu ma ok lam gi Ruto. Waweuru wang'o lam, waweuru ketho mwanduwa. Samoro ne odini lokani. Kidwa dhi loka cha yudo ni nitie jomoko e iwa ma kawo pesa kuom ji mabe samoro kata ka pesa no pod ok igole to gidonjo kuomi gi ngufu kata gi teko moro mondo miyo gitimre nade gi mayi. Koro wakwaya were ma owetewa mwang'anyo go e boma ka wang'any gi kwe. Timuru ng'anyo mana mamuol kaka jenzi dwaro to ok mar kwalo ng'ato kata mar mayo ng'ato nikech wang'ere wate to wan jo Suna East wate to wan jomo dak around Suna East ma ok ni kia ng'ato ka ng'ato. Koro wabeduru na defend kaka wan Suna East to watimuru ng'anyo mamuol maonge wach moro mabiro makelo tho ma ng'ato tho kata polisi go ng'ato gi bond. Wabiyie gir ng'ato kethre Suna East ka wawinjore vijende wawinjore ok wabiyie gir ng'ato kethre Suna East ka wawinjore nikech magi property magwa mag nyiminewa wuonewa owetewa kata giri ok diyieno kethre to joka to biro ng'owa matimo looting. Koro mgajong mana kaka wawacho pile ng'anyo kitimo to ganda kiketh mwandu mano achiel kuom rawere ma bende jiwo jowetegi mondo kiketh mwandu siga bende koro ganda ng'anyo. Wadhi mbele. Governor ma Migori ma Nairobi Johnson Sakaja nitiere komiti mar Senate ma bende en komiti ma oserumo sechegi ne gitwake weche mag omenda kama noduoko penjo motenre kod gope mag bad migao machon mar NMS. Wawinje gima dhi mbele ka bende sani otwak kod jofwambo. They express themselves loudly. The freedom to express themselves is something that I've said repeatedly. I said 2 weeks ago when I was in Kiumbuini groundbreaking for the new stadium, that is a sacrosanct right that needs to be protected, and we should not suppress it at all. We should allow people to express themselves. Unfortunately, a lot of those were infiltrated, by goons. They burned City Hall, they burned Parliament, they went into installations that they should not have gone to. And you could see a clear distinction between the Gen Z who are really expressing their opinions on matters of governance vis-a-vis those who are mugging people and robbing people. I saw a clip on Tuesday of alleged goons coming out of City Hall, which I asked that to be investigated. I myself was in the coast. We've been there for the whole week with our cabinet, just doing our end of year retreat and replanning for this new financial year. The financial year ends in June, and I would hate it that something like that would have been planned from City Hall, from wherever it is. Normally when you're in such a situation, the first casualty is the truth. And when the first casualty is the truth, opportunistic politicians even try to bring themselves into such, a move to taint their opponents, And so if somebody would try to claim that I, the governor, was meeting people to plan violence in City Hall, while one, I was in Diani, number one, with my cabinet from Sunday. I've just come back this morning. And number two, I have always believed in siasa safi. I've always believed in that freedom of expression, even when it is not within my political, side of the equation. You remember a few years ago, I released, or rather I sought the release of an opposition politician who was incarcerated, and that was because he had insulted the president, because I believe people should express themselves. And so, and anyone, would try to make it look like it's you by doing it from City Hall, If you were to do such a thing, you would not do it in plain sight, and from where you work, you would not do it that way. And so I really condemn that. I condemn those who hurt other young people.
those who destroyed businesses. We have buildings that burnt in the city. At some point, these people were preventing our fire engines from coming out of the fire station on Tomboya Street, and that is why some of those buildings really went down. And I want to thank the young people, because you have seen, you saw the Senate yesterday. We saw the stance that now leaders are taking, that it has created an opportunity for deep reflection and action by government. I was very happy to see people refusing vehemently salary increments. That has never happened in the Republic of Kenya. And really we need to be prudent in our use of these resources, because the leadership is a trust from the people on their behalf. All right, so Governor, 2 questions from me. One of them is the extent of the damage at City Hall and how much that is going to cost the county to repair, and also what is the county going to do to help those businesses that were looted during this protest? Yeah. Yeah. Thank you. The damage at City Hall, our insurance provider is assessing the extent of that damage. Fortunately, we have insured all our properties. You saw that they also burnt down our mobile recording studio. There's a 40-foot mobile recording studio that was at Uhuru Park, costing I think around 60-something million shillings. That goes around and to the different sub-counties. It was burnt down. It was also insured, fortunately, so there's no additional cost on us as a county or on taxpayers. The damage to businesses, it becomes very difficult to quantify because they also have their arrangements. We'd love to support, and I'm sure you saw, even during this protests, we had our ambulances all across the city, our medics. I waived all the fees at our public hospitals, that is Mbagathi, Mama Lucy, Pumwani, Mutuini, and all the facilities of the county. We've gotten those reports from our CEOs, not because we are supporting protests, but because we acknowledge the right of expression that is sacrosanct in our constitution. It is true, I have received a request for a concert, a peace concert, to be done at Uhuru Park. I see no problem with it. Because if it is that genuine expression, it is good. First of all, Uhuru Park belongs to Kenyans and Nairobians. It doesn't belong to me. I am just a steward over that resource. I know it is currently an active crime scene. I hope the DCI will conclude. It is very fortunate that we have CCTV footage from City Hall of those who came and burnt it down. I've seen frivolous accusations, but those who are caught on camera, so one of them works in an MP's office in Nairobi. One of them works in an MP's office. They'll have to answer. The MP who sent them or the politicians who sent them will actually have to answer for that damage to public property. It is not... Fortunately, again, the fire didn't damage a lot of, records because we are digital. Our county, everything is digital. Payments are digital. We store it in the cloud and in our servers. But just that act of a symbol of authority that belongs to the people of Nairobi being attacked in that manner was completely unfortunate, and it was wrong. And so we will still support that expression. That concert is in honor of young people who we lost, people who died. It is good to honor them and their families and really see what support we can give to them. Personally, I will attend. Because these are my constituents. These are residents of Nairobi. Mano kanyo en Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kabendo twak gi jofwambo bang' bedo kod romo. Chris Owino ntiere kanyo ang' noketo ler kotenore gi mago motuchere makamano. Wadhi mbele atere nyaki county ma Kisumu nyakora mga kama ma Kisumu kawuono ntiere kod kwe karobedo ni rawere yande osingo bago ng'anyo kawuono. Wadhi achiel kachiel e boma ma Kisumu kama tudre gi jafwambo moro Millicent Adhiambo nyiso mathoth kotenore kod ng'anyo mano chan bagi e boma ma Kisumu. Millicent, kinyalo winja nyiswani to Kisumu rio nade to ng'anyo mano chan bagi ogik nade to chal kata lwasi mar Kisumu chalare nyaka sege Millicent Adhiambo.
Erokamano ahinya Lydia, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu. Mana kaka inyalo neno, kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono kotenore kod wach ng'anyo mane obagi mane ochakore kod kwedo paro mar chik ikomenda ma higani kaachiel kod bang'e oluwe kod dwaro mar thulo oko kata kwedo loch mar jatend piny William Ruto. Odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich ang'wen, ka wang'iyo kendo wapimo kod chieng' tich ariyo, ng'anyo mane otimore mamuol chieng' tich ariyo, kawuono onge ng'anyo moro amora ma oseneno e boma ma Kisumu. An gi rowere kae ma bende gin achiel kuom rowerego ma bende nyocha dhi nyime kod ng'anyo ma osekadho odiochienge mosekadho nyaka ne ng'anyo chakre jumbe 3 mokalo. Adwa ni gimiwa pachgi mondo gilernwa ni to ang'o momiyo odiochieng' ma kawuono ok giwuok oko mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono, to en wach mane gineno kata gino momonogi wuok oko mondo gidhi nyime kod ng'anyo kaka ne gichano. Abo chako godi king'iyo kamera mondo ichagi nyingi sani, to kaka rowere isebedo e ng'anyo ni nyaka nochakre dwe mokalo masani onyono dwe masani to dhi gi jumbe 3. Tich ariyo ne une e ndara, kawuono ang'o momono uwuok oko? An iluonga ni Baba Bilal mung'eyo mapile cha. Kawuono demonstration marwa ma Kisumu kae wachunge nikech nitie jok moko moseondre ma sama watimo demonstration marwa ma peaceful ma kawaida to gidonjo to gichako loot jowa ma watimo godo peaceful demonstration. Koro ne waamua ni kawuono wadwa time e yo moro machielo, ok waketh gir ng'ato. Ineno ka jomoko loro achiel timo shughuli maggi, to kwa kae wadwa kae kwadhiyo kwa omo jokondele kwa biro godo nyaka mwalo kwadhi godo CBD nini Town mwalo. Koro kawuono ok wadhi go koko mora mora nikech sama wagoyo koko cha kwadhiyo kwa timo demonstration marwa ma peace, to jogi donje to gichako mayo jomoko simbe, moko gigoyo to jomoko inyre mang'eny, then police donjo to koro wachako gore gi police nono, to ok ber kamano. Demonstration marwa no wasewacho nen ma peaceful, monego bed ni sama watimo peaceful be demonstration to jowa kata Gen Zs magwa mamoko ma pod neno ma bed ni nenowa gibiro to wariwre kodgi kanyakla to onge ni ketho gir ng'ato kata chiel. Aparo ni kamane ka demonstration mar mwadhi timo Kisumu kawuono dhi bedo kamano maonge koko mora mora. Erokamano. Kwa majina mimi naitwa Mike Onyango, lakini mimi sina maneno mengi. Anaonge che mang'eny, an gima nyalo wacho ne rais en gimoro achiel. Sisi leo hatuna kelele mingi, lakini tunataka rais atoke nje aongee na wananchi na heshima. Hatutaki kuona rais anaongea na vile aliongea. Alafu kuna wenye walinunuliwa, lakini vile walinunuliwa sisi tutafanya demonstration tukimandamana na taratibu, si kuiba mtu. Lakini ukikuja kuiba mtu, wewe iba mtu wewe mwenyewe. Lakini tukikushika tutakuweka pingo na tutawapeleka kwa polisi. Na vile ndasema tena ya mwisho, nikisema tena na tena narudia, na ukikuja kuiba, wewe iba wewe mwenyewe, mzigo ni yako. Uibe na uibe na uibe. Alafu tena ya tatu yenye nasema, rais, kuna watu 5 tunataka kupeleke nyumbani. Mudavadi aende nyumbani, Wetangula aende nyumbani, Gachagua aende nyumbani, Duale aende nyumbani, na yeye pia. Yes. Kwa majina anaitwa George Museveni. Almukaji Makisumu Kondele. Yes. Kondele. Gimadwa wacho malongo maket straight forward. Anigi makwayo Ruto punguso ukora, uongo mingi owerego. Ko wacho gimoro to this straight forward. Ogni tumetenga mua ulgo. Gimora mora lokore tumetenga. Erokamano machiegni ang'o miyo ng'anyo dhi nyime kawuono Kisumu? Erokamano iluonga ni Sami Kogalo. An youth leader Kondele. Gimatemo adwa na wachi. Wasewuoyo gi Gen Z kawuono, ke Gen Z joma nyocha organize these demonstrations. Wasewuoyo kodgi kendo wangisogi ni kawuono wang'anyo mamuol, wawuotha kendo wawuotho e streets. Gimoni wamako ng'ato kata ni watimo nang'o, mano gima ok watim kawuono. Waseyudo nitie goons mano bedo hired kendo gibiro giketho kuonde mamoko kendo iyangonwa ni wan kaka demonstrators ema nyocha watimo gino. Koro we as the people of Kisumu wadecide ni kawuono wawuotha wasea Kondele, wasedhi nyaka town. Ng'anyo mwatimo kawuono en ng'anyo mamuol. Koro ng'ama kwinyowa okwinywa. But we want to say to Mr. Ruto,
wasewuoyo kendo wasewuoyo. We have talked to you, Mr. President. Please heard us. Wadenyo, wan kaka yudhe wadenyo. Sani kumineno wani, wachiw mana dichiel odichieng'. Nikech piny tek ma kaka watim onge. Koro Mr. Ruto, winjwa yawa Mr. President, winjwa. Kech negowa. Kech negowa kaka watim onge. Koro wakwayi Mr. President, nitie gik mwasewacho kaka Gen Zs, nitie gik mwasewacho kaka jonyuol, winj mondo indik gi piny mondo ikonywa. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Kennedy Odhiambo, an wuod Kisumo kaendi. An gima dwaro wacho ne our President William Ruto mondo mi Gen Zs, kaka wan Gen Zs mwang'anyo ni moro mungise ni kaka wan Gen Zs, sisi hatuna kazi. Hata yeye anaona tu peke yake. Kata nena gi wang'e ka jorowere wuok oko. Kata polise mooronwago, kata polise mooronwa mondo miyo biyo chapwago eko. Mariwore kodwago. Samo miyo gi lift magiwuok e tich ka. Giduogo mana e gweng'wa, mago nyithindwa. Kata ging bende, pressure mimiyo gi e tich kuno endo. Ema miyo gibiro ginegowa kaendi. To ging ma nyithindwa mag gweng' kaendi wasomo kodgi e kor gweng' kaendi. To gibiro ginegowa. Gimomiyo ng'anyo ma kawuono ma Kisumo kawuono obedo mamuol obedo mamuol nikech en kamaendi leng'ane ura wuoyo gimomiyo ng'anyo ma kawuono obedo mamuol e Kisumo kaendi nikech guns ma wasewinjo ni riwore kodwa ma wan wang'anyo mamuol to gidonje mwanduwa mag jopiny ma Kisumo kaendi gidonjore giketho ng'anyo machakre saba kawayudi ni ketho gir ng'ato maneni mwanduni kawayudi ni donje iketho mwandu mara maneni kaka mwanduna kaka in guns wabiro ine mwabumo kodi mach erokamano wawuoyo kodu bang'e mana kamano Lydia iwinjo ka duond jong'anyo ma Kisumo ma bende anyisino chieng' ma kawuono opoko nengi apaya ka giwuotho kata obedo ni giyango ni gisebedo ka ng'anyo mamuol nikech gisewinjo wach ni nitiere jogo ma jomaundu ma bende okikore kodgi ama bende ketho mwandu jowetegi kata mwandu ji mopogore opogore kaunti ni ma Kisumu omiyo kawuono gineno ni ber mondo mi gibed kod muolo to gichiko jogo ma bende osekikore gi ni chakre chieng' Sunday gin kodgi ma ok olewo. Ka kamano kanyalo tang'o ni mana sani king'iyo bathe kaendi inyalo neno ka kaunti ma Kisumu oweche kata ohala yore wuoth abi manyime matin kendo nitiere kaka ineno ka nitiere jowuoth madhi nitiere jogo moyawo hendgi ka ing'iyo kaendi alwora mar bus park ineno ka nitiere jogo madhi wuoth nitiere jogo moyawo ohala matin kata apaya mochomo wang'ayo madhi kar jot ma jatend piny nyalo neno kaendi gi koni nitie johala ma bende ne oloro kata kamano gi e thuolo ni endi nyalo neno ka giyiepo matin nikech luoro mane gin go gokinyi ni ng'anyo nyalo biro kendo mwandugi inyalo kethi kata inyalo mukgi sani luoro no endo osewuok inyalo neno ka alwora no endo jowuoth jouso kata weg duke oyepo kendo gidhi nyime kod weche nyano ka wuoth bende dhi nyime ka bende mane chal Kisumu kotenore kod ng'anyo ma kawuono ka pod wachiko itwa waketo wang'wa nikech giwacho ni pod gidwa ni giwuothi wadang'e anene to ariyo kinyi pok waneno gi e apaya bende gidhi bede apaya kaka giyango no eri wadang'e anene to ng'anyo ma kawuono ni bende odhi timore kaunti ma Kisumu nikech ka sani pok waneno gimoro amora mana kaka giyango ni ok giwuok nikech weche ma gisebedo ka gineno ka timore mag mecho makod kacha monjo mag dukni gi jogo ma jomaundu makikore gi seche ma ging'anyo ka gin to gidwaro mondo jatend piny owinjo ywak gi. Lydia kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien. Lydia. Erokamano Nyamili Center Dhiambo achiel kachiel ka in e chuny boma ma Kisumu nyakoro mga jong mane chal mar weche anyisi ni nitiere kaka kwe nitiere kata obedo ni nitiere kaka ni igeno ni ng'anyo dhi bede thoth bombe ma pacho ka en thuolo ma bende koro wako yueche ni mar migago aneno ka oti donjo ka Ibrahim Jeje ka wuok Siaya wachano tiyo mos ne wede kod osiep molala nyuola gi ma bende koro golo nyuola gi rajoge gi hekano mar kuonde kano ringre. Jackton Alingo wachoni entie kodwa koya Nyakach Kadianga mora hinya gi weche gi manyien kaito owacho kanyo
ni piny dhi bedo maber mana kaka jatelo notimewa ka oganda jo Kenya dwaro. Eno bende ote kanyo moya ir Pastor Omondi Otiche mar gimunyore wacho kacha ni entie kodwa kachiel gi Bishop Odhiambo mano Gura kaito gi jagoro mar kanisa gi Samuel Atongo gimora ahinya gi chenro. Faith Mzomo kantiere Malindi wacho ni mwandu ji to kik wakethi, lakini Jod Bura to ntiere moko kuomgi mabende bro duoko penjo kotenre kod kaka ne gigoyo ombulu ataro madwacho oganda jo Kenya. Eno bende ote mar Monica Kumu kantiere kodwa chenro wacho ni en Dubai kaito nyisa kacha ni Gen Z osewinjo wach kendo koro gisebedo mos gi network. Kata kamano wacho ni joko madonjore wechego mag ng'anyo mane oketimo mondo ben mano ng'anyo mamuol gin jogo mabende koro donjore kendo ketho mwandu. Wacho ni tim jok ma wuondore ni gin jong'anyo to ketho mwandu rocho ohala mag ji kendo wacho ni onjo kawnegi ondamo mano mar chik. Neno bende Tony Saka, Dave Waenzi kantiere Bondo, Ebi Otieno bende ntie Sakwa Bondo, Rose Odhiambo ntiere Homa Bay Town, Awala Junior ntie Ruby Orphanage, giduto ntie kodwa chendo ni Vivian Atieno Bayano kanyo kantie chunyba ma Nairobi. Vincent Kajomo wacho ni ntie Gemrai sub location North Nyakach Ward Nyakach sub county omora hinya gi wechegi mag migago. Metro Dalmas indwena ni kacha kacheli comedian Steve Ndege kantie Migori County. Wayo matin ma en migago kethi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA. Go for it. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa madwa wache to go kot to jibiro te noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye
to gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalone gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar Gin Kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakuorom Gajwang' Chendo en migago wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok jotend kanisa e kaunti ma Busia dwaro rawere mondo mi otiek ng'anyo ma gisebedo ka gibage piny ka koro bang' jatend piny Kenya William Ruto osewito kucha paro mar chik mar omenda magana 224. Kane gilose boma ma Busia kotene kod jakom gi Jacob John Muiruri giyango ni ng'anyo mar rawere osekelo tho kod kethruok mondo e pacho ka telogo bende ojiwo jatend piny Kenya mondo mi obag romo kod rawere mondo mi ojiw kata winjo ywak margi ka bende gijiwo mondo mi obed ka onywako pach jotelo mopogore opogore kama oting'o jotend kanisa e tayo piny Kenya. Vijana makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, mahali popote mlipo, naomba sana. Maandamano yaliisha. Wakati president alikubali matakwa yenu, maandamano yaliisha. Kwa hivyo mwache maandamano. Mipango yetu mara tisi ndio mara nini hiyo achana na hiyo. President amekubali kukaa na nyinyi chini muongee. Amewatoa bili. Bili imeondolewa. Sasa tutakuwa mnaenda kupigania nini? Na vita yenu imesikika. Vita imeisha. Sasa ni kuongoja president apange, tukutane tuongee. Tujadili mambo ya nchi ya Kenya. Ningeliomba viongozi wetu wawe wepesi wa kusikiliza na sio wepesi wa kutenda. Ili waweze kuseek advice kabla hawajafanya uamuzi kwa jambo lolote, kwa wanadini ama kwa wazee ambao wanawashinda kwa mawazo kabla wajatoa jambo lolote kutupa kuweka wazi kwa raia. Sisi sote tunapenda nchi yetu Kenya kuliko Kenya ipate kuchomeka, kwa sababu mahali ambapo imefikia tuelekei mahali pazuri. Kwa hivyo ni jukumu letu kuweza kukaa chini na tuweze kuyazungumza na tupate suluhisho. Viongozi tuliyowatuma ni vizuri sana wawe wakisikiza na pia kutafuta mawaidha kutoka kwa watu waliowapigia kura. Mokuom jod bura mayae ho maroka ko kwedo ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pachoka magiwacho ni osedonjruok gi jonjore moko madwa kawo telo gi thuon katiyo gi ng'anyo manochaki e yor kwe. Kotene kod jaod bura ma Mogoti Ruben Kiborek giwacho ni ng'anyo ma kamago osebedo kadhi mbele kata mana bang' jatend piny Kenya William Ruto wito kucha paro mar chik mar omenda. Ng'anyo magiwacho ni jomaundu ema dhi godo mbele kaka yor ng'iko chenro mag piny owacho. Girwako rawere twak gi jatend piny Kenya William Ruto mano osenyiso dwaro mare e wi twak makamano. Kiborek wacho ni ok oikore kawo meto mar osara kaka ne ilieko gi duol mar SRC. Jaod bura Matiati William Kamket jaluo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom siro lwedo jogo mang'iko chenro mag sirikal. Ili sauti yao isikike. Na sauti yao imesikika. Na ndio maana tukaenda tukakaa na rais. Lakini tulipoona watoto wetu wanaongea maneno yao kwa amani, wakora wakaingilia, ukweli imejulikana kwamba kuna watu hawatakii serikali mema. Kuna watu hawatakii wa Kenya kujitegemea. Na hao ndio tunawakemea. And when we told our agencies that, yes, you are fighting a good cause, but your cause has been hijacked by crooks who wanted to perpetuate a regime change in our land. And we want to say we cannot support anarchy, we cannot support such kind of mayhem being caused across our countries, our town. We want to be people who are peace-loving, people who are progressive, who eye their issues and differences positively without much using violence. Jakom Markesha kwa serikal mondo neni hochiwo omenda ne sikunde e samo winjore. Willy Kuria manjatelo moyer manyien osingo mar chako twak kod serikal okale migawo mar somo ne omenda mar somo ora chiel kachiel e sikunde. Kuria bende oseo serikal kuom deko chwalo omenda e sikunde gima owacho ni chojo chenro mag somo. Kolose skund sekondar ma Murang'a, Kuria olero ni penjo
penj maduong' mapacho ka osebedo ka ntere kod ng'ikruok ka bende koro jogo ma oko puodhi kendo miyo duoko osebedo makare e gwenge moko mapacho kae. Okodwol matawo penj NEC mondo miyo oketo okenge makare marito duoko mag penj mapacho kae. Bende okwayo migawo mar somo oket jopuonjre mag JSS e skunde sekondar kolero ni skunde mag primary onge gigo madwarore e siro kit somo makamano. And we know he has been a hardworking man, and he has given us exemplary results as an institution, and he has been able to put this institution into the global academic map nationally. And we also know the same effort he has put is the same effort he will put in negotiating matters headship in this country. And even so, I would also urge the new Kesha chair also to work together with the KEPSHA, that is their colleagues in the primary school, so that together we are able to better the education standards, and especially in the CBC curriculum. One of the issues that we are having is the issue of capitation, and we are urging the government to ensure that with the 22,244 per student is actually reached per year, because currently what is available in schools is roughly 10,400. And this is too little for runners. So we want the entire capitation to be directed to schools so that they can be able to advance education as far as tuition and operations accounts are concerned. Jotuo 24 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Kitengela level 4 bang' achiel gi kod magine kinde ng'anyo manotimore tich ariyo jumane e sama jotuo moko 3 manochiel wigi kod magina bende notero osiptal ma Kenyatta e yudo thieth Manemba. Apisa maduong' mar kar thieth ma Kitengela Lemuta Saila wacho ni jotuogo gin ma kuom 38 manochopo e osiptal no kochakre tich ariyo godhiambo bang' ka nochiel kod magina ka thothgi ne kod adhonde mag lisasi kuonde opogore fuoni mag del. Mokuom jotuogo ma yudo thieth gi sani olero ni ne giwuok oko mar ng'anyo e yor kwe e kinde mane moko kuom jong'anyo nochako kuo manomiyo apisas mag arita wechonegi iro malungo wang' kendo bang'e chielogi kod magina e yor keyogi. Kaka kamano gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto owinj ywak ma gin godo kaka rawere. Hata sikujua venye nilifika kwa hospitali. Kwa pale tumeandamana, kibahati mbaya huyo askari akapiga risasi kanipata mguu, nikajipata hosi. Nilikuwa na risasi kwa mguu, lakini nikaenda hii hospitali, wamenitoa, nimetoka Lieta saa hii. We received yesterday a total of about 38 clients who had some gunshot wounds. These clients, some had some soft tissue injury and some had some gunshot bullet wounds. We had a total of 38 clients. So we referred a total of 1 to KNH. We referred also a total of 2 to Machakos level 5, since we didn't have a neurosurgeon. We also had a number of 5 who were attended yesterday and were taken to theatre. So currently there are some who are still waiting to be attended to go to theatre for the removal of explosive bullets in their bodies. Chendo dhi nyime kaka pile boma ma Nairobi karobedo ni luoro ne nitiere ni ng'anyo mar sundo piny owacho nyalo bedo kibago odiochieng' ma kawuono. Kata kamano bila to okwor kendo gina kicha mar arita e boma no pono ni jong'anyo nyalo mienjo sasa. Watudo achiel kachiel gi reporter marwa Walter Nyambaga abene nitiere chuny boma ma Nairobi osebedo kogoyo wang'e kendo nyiswa mago mwa bende oseneno. Walter, iriyo nade chuny boma ma Nairobi chal nade kotenre kod ng'anyo abene ni geto nyalo bedo e chuny boma no odiochieng' ma kawuono. Walter. Lydia mana kaka lega muyueyo and bendaga muyueyo tiende ni an kare kendo mongirore makmana ni dier boma mano ma Nairobi tich ariyo mokalo ineno ka ne en kanyono mano oganda ndonye ng'wech kendo oganda pisore kindgi kod obila kanyakla kod jopiny ka nochalo kar tugo mar pondo tipisruok gi obila ka iro malongo wang' emane chal mar odiochieng' kinde thuolo duto. Mano ok gima chakre apaya ma kawuono ma Kenyatta Avenue. Kendo kichak ing'iyo kendo apaya maduong' matudo mbalariany ma Nairobi kod dier boma tir, ne en kanyono maonge ng'ama nyalo tiyo godo kata matin. Kata king'iyo chenro mag ohala dhi nyime kendo kata mana jo pikipiki
bende nitiere ka makare ka girito mana jogo maginyalo ting'o mondo gisud godo. Eleni mamoko machalo kaka mago mauso gik machalo kaka matiyo kod mach kata simbe mag ong'we yamo kanyakla kod udi lewni manyalo boyo dugo ganda bende oyaw kendo dhi nyime. Magawa minyalo yudo gimoro koponi nong'no bende seche moko go ingoga to mano dhi nyime kaendi. Mana matin no nabro loso kod moko kuom jo apiko mantiere kaendi ma bende dhi mbele kod chenro margi pile ka pile. Mano mar yudo thuolo kata mar bilo ni to chenro margi chalo nade. Nitaongea na mmoja hapa ndugu yangu. Je, vipi, naona umekaribia kazi ingawa sio shughuli kama kawaida. Tanja na jina yako. Kwa majina ni James Gashoke na kazi tuligia kawaida. Though kazi hakuna. Kazi iko chini sana. Kunasemekana kwamba watu waliogopa wakaamua kuketi nyumbani ama kususia kuingia jiji. Ni kama watu wanaogopa. Juu maandamano yenye kumekuwa na vurugu. Unapata watu wanatupiwa tear gas, wengine wachapa maji, wengine rungu, pia hata risasi And then watu wa maduka unapata hawafungui. So hata wenye wanakujanga town kufanya shughuli zao unapata hawezi kuja kununua kitu hakuna. Though biashara iko chini. La mwisho, kulingana na mapato yako ya kila siku ukilinganisha na siku ya leo, huenda itakuwa na tofauti kubwa sana zaidi. Kama so far nimepata less than 10% ya chenye napatanga on daily basis Hata watu wakuuliza jia hata hakuna. Achana na customers, watu kuuliza jia hata hakuna. So tuna lose zaidi. Ingawa hakuna maandamano, lakini kuogopa kwa watu ndio inafanya biashara iwe mbaya. Kuogopa. Unajua kama sinataka kuna jam. Jam ndio inatupeanga biashara. Hizi maduka zinatupea biashara. Sasa kama maduka hazijafunguliwa vinye inafaa na hakuna jam, sasa utafanya kazi gani? Asante. Huyo ni mmoja wa wafanyabiashara hapa. Nitaongelesha ndugu yangu huyu ambaye pia amekaribia hapa. Ndugu, kianza na jina lako, unaitwa nani na biashara iko namna gani? Mimi naitwa Makdef. Biashara tu tunaona tu ni kiasi tu, lakini hatuwezi lalamika cause ile unapata unashukuru Mungu. Kwa yale umepata huwezi kataa, unashukuru Mungu kwa hayo. Asante. Lydia, kulingana na sekta uchukuzi wanasema ya kwamba mambo yameharibika pakubwa sana. Managi dho soyo kaduguni dholueni chenro mar ohala idiro bomo kosebedo kadhi maber kalore kod luoro mantiere dho ganda kat mana gino manyaka ing'e en kalore kod kit kaka rita kwe chali dir bomo kaendi. Mano ema miyo ji kata jo ohala ni kod geno. Kinyine wasebedo ka waneno jogo maseche moko kata king'iyo tung ka nitiere jogo madhiyo nyime kod chenro mag ohala, mak mana ni nitiere jomoko mabendo manore marito ohala margi kalore kod monj manyocho tim kod jonjore manyaka chop sechegi wachore ni owuok mar rocho chenro mar ng'anyo mar rowere matindo mwere kaka Gen Z. Kopogore kod mano nitiere abila mokuor dier boma kaendi mago marito chal mar arita kwe to kod mago mabende neno ni onge jonjore moko manyalo timo machinglo moko mademi jo ohala ma chunygi goyo kibikibi med bedo kod luoro. Mak mana ni kane wago otiklo mwa chopo gwenge mag Kangemi kocha chonde waringwa dhi gwenge mag Mathare kiduogo nyaka dir boma mag Komba kanyakla kod mago mawuok oko mar town. Chenro dhi mbele mak mana ni luoro to pon chuny oganda. Kendo gima wachako fwenyo ne kalore kit kaka otim chenro mar seto kata keto jogo machola rita mag kwe magin obila oketgi e kuonde mago manyocha ng'anyo ometni mokala. Lora mar od bura kanyakla kod mano mar senate maduong' kod matindo kod magawa madongo dongo bende arita kwe ongirore mokalo. Mak mana ni koponi kod penjo mane chal mar lwasi mar dir boma mopogore gi chal mosebed kineno kalore kod odiochienge mago mang'anyo otime didiu kata kachieng'. Kachiel nyaka studio. Erokamana nyawoth nyambaka swadwakta. Erokamana ahinya ne wachonwa kacha chane oswayo idhigo makare. Erokamana kuom ketnwa kendo pachi mondo igonwa picha kaka Nairobi chal nyakurom ga jong mane chal mar boma Nairobi aka woto nyisi ne en kama na okinya kadhe jo mokalo kata kamano kawuono ntie lokruok wolta teo manyanwa kanyang no nyiswa mago mabende ang ne tuji e boma no ma Nairobi ponon yang jong'anyo ne tuji ang no bed kanyo mar nyiswa magodu. Erokamana nyawoth nyambaga. Koromoga jong mano kanya chal mar Nairobi waduogo kendo gi weche moko kwa ng'iyo wayudo ni oganda maloyo 3,000 mane odare oya e piny mar Ethiopia kadhi e kambi mar jogo moringo thuchegi mantie Dadaab
kod Kakuma koro oyudo kar jak manyien e kaunti ma Kiambu, kilomita 800 kawaya Kakuma. Ma en kaluwore gi monj manotimre gi jodak moko bende maya e piny mar South Sudan na gino ma koro sani kelonegi luoro. Gidak e kanisa moro mantiere kod chope 2 kende e kadak mar Ruiru, kalwasi mar kama gidakie no bende ok ni kare ka joma mine, chuo kod nyithindo duto nywandi e kanisa no, kama moko to nindo nyaka dier ot, gino ma koro kelonegi midekre mikelo kod lil kod koyo. Kony ma osebedo ka ichwalo negi gi riwruoge machalo Red Cross, UNHCR kod moko pod ok rom ka koro ginyiso luoro margi kendo gikwayo sirikal mondo oyud negi e kuonde jot mamoko. Sleeping, there is no food, there is no water, and people the hunger, and some people that were sick, some of people now they just put it down with the malaria here. The people who were injured, they are here, they're sleeping inside, outside here. There is no treatment they're getting here. People who are here, there is no, we cannot move. So what happened on that day, it was so deadly and it was so really very bad thing. We did not really expect any kind of thing to happen to us. We have been living peacefully, even with Nur and the other communities around. But due to what happened on day 20, during the celebration of World Refugee Day, we thought that it was just light thing. But those guys, they took it seriously. And then they launched attacks twice on day 24 during the night, and many people were injured. One person was killed, and during the morning, and we were ready to go to bury the dead, they came again and they attacked us badly. Watu wako hapa wametorokea upande ya Kakuma. Kulikuwa na vita kidogo. Sasa wamekimbia upande ya Ruiru kwa sababu hapa ni mahali familia zao wako hapa. Sasa wamekimbilia upande hii na tunataka kusaidia ili wanaweza kuwa warudi kwao. So tumeweka mkakati ya kuhakikisha wamerudi. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Mano nyathina, meher. Mama meher. Waya. Mama anaher. Dala par ga bicho serumo nyaka ne kel nyako ni kai. Nyaka an na chak tiyo tij laktar, pok aneno ga kes machal kamae. Bende chieng' moro en obiro chango. Onge gima nyalo wacho. Auru Sarabjit ni mondo gole kae. Ere kaka inibro golo Sarabjit kae? An Kulwant Kaur abro dhi kamoro achiel kode. Koro adwaro ni mondo chik iti maber. Kuma Kulwant Kaur ok nyal dhiye, en kuma Nyasaye okwere ni kik odhi. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Bago mag tuke ma UEFA Euro.